mabro donje list mar joma bedo supported. Jalup County Commissioner ma Kibra Gideon Ombogi kod koro dwaro mondo osiez ma Kibra mondo oloki kalure kod mano ma owacho ni obila no tiyo marach gi apise e kar dak no. Ombogi ne oywak ni dwaro mare mar neno ni obila no gol Kibra osegore Luanda kuom higni buora. Obila ma ong'ere kaka Thomas Oget wachore ni kinde duto osebedo ka mbeko lweny mar kedo gi midhiero ma jodak kaloe. Jatend loch no ne olero ni tim mar apisa no bende osemiyo weche mag arita onjawre e kar dak ma Kibra mokalo. Jatelo no ne owacho magi seche mane oyuoro nyasi mane obagi gi od bura ma Kibra mane riedo kaka biro dhach e thuolo mar higni achiel mabiro. Nyasi no ne oyuorie gi jodito mag arita e Kibra ka achiel gi jotelo ma oyier nyaka jotend jopuonje e kar dak no. Bila kumtoa huyo. Regional commanders wa polisi wangapi wamekuja bila kumtoa na wanaambiwa. Regional commissioners wangapi nimewaambia wanakuja wakienda wakiacha hiyo shida. Kwa nini yeye? Wazazi wanakuja kulia kwangu baada ya siku 5. Mtu ameozea ndani. Nimepiga simu kwa sababu polisi command. Yani kuwekwa ndani mpaka mtu alete hongo. Na ni kinyume cha sheria kuweka mtu kwa sel for more than 24 hours. What I know, zile pesa za hongo anaokota, anakula na wakuu. Ndio sababu hawezi kutolewa. That's what I know. Na ya wuoyo Kibra ma wacho ni ka nitiere OCS mowinjo bed ni lok. Tawinjo kogo agoge ni en bendo manya. To kawacho awinja kiana en gedieri. To sirkal kaji piny osewacho ni ng'at machalo kamano owinjo loki, akiana ang'o mono sirkal loko obila machalo kamano osebudho ka. To kendo ji wacho ni nitie ji mimako matieko kata ndalo 5 e sel kapok otere kot. To kata iwacho ni mondo gigol pesa. Omiyo ng'ama kamano ok owinjo bed ni pod bedo ka. Awacho ne sirkal ni kage nyalo to mondo gilok ng'ano immediately. Ya, kuna mujong por manchire